En fuong'ruok ne mine moko ma johala maromo 600 mawuok e ward ma Central kod Shankoye kar chung' od bura ma Kilgoris bang' sirikal miyo kaunti ma Narok siling milion 300 mar gero chiro manyasani e boma ma Kilgoris. Koloso bang' timo twak mag dongruok kod rwak mar jatend piny William Ruto e giko dweni, Gavana Patrick Ole Ntutu wacho ni thuolo ibiro mi johala maonge kod gajruok moro amora kata dewo wang'. Gavana Ntutu olando ayanga limbe mar ndalo 3 mar jatend piny e gwengego e kinde mobiro yango dongruok moting'o chweyo tigo ma ong'ere kaka shanga e gwenge mag Sekenani. Kilio yetu ijakuwa ya bure, tunaona tutafaidika kama sisi jensi, tumeona tutapata mwelekeo mzuri. Hatujakuwa na manunguniko, tumetosheka na tunashukuru. Nimekuwa na hawa mama kwa wiki 3 bila hawa kwenda biashara, na nikasimama nao kwa sababu mimi ni kiongozi yao, na ile tulililia leo tumepata suluhisho kwa hapa Transmara. Tumekuwa tukipitia hii changamoto. Soko tu ikijengwa ama ikihamishwa, wamama wa Masai wanafinyuliwa kando. Hawa ndio watapewa ya kwanza. Tumepata uamuzi wa gavana kwamba wapate kamati ambayo inajumuisha makabila yote ili kukutana na kugawana stalls ambazo zitafanyika siku ya leo. Natarajia kwamba tukishikana sisi tukiwa viongozi wa Narok County itatuletea maendeleo mengi. Sisi chini ya Mheshimiwa Ole Ntutu katika Kilgoris hii tungependa kuhusisha kila mtu, na ndiposa tuliitisha hii mkutano, na hii mkutano ilienda vizuri kwa sababu yale shida ambayo walikuwa nazo tumeweza kutatua tukiwa na viongozi ya Kilgoris. Pia rais wetu William Ruto atakuja kuzindua ama kulaunch affordable housing.